sono chuka bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni duol mochung'ne ng'iewo osara mag jotij piny owacho SRC olando chenro maduoko piny kwan omenda ma sirikal tiyo godo e chulo jotich osara nyaka 35% mar yuto mar piny higa ka higa kochopo higa mar 2028. Jakom SRC Lin Mengich kod jatend migawo matije e piny owacho Moses Kuria wacho ni piny owacho tiyo gi $1 mar budget mare chulo jotich kende higa ka higa. Gino ma omenda matin mar chulo chenro mag dongruok. Moses Kuria bende kumo migepe mag piny owacho kuom keto kokgi e winjruok mag osara mong'ere kaka CBA ka Chris Owino nigi ler. E okenge mar keto tenge omenda moromo no chenro mag dongruok, piny owacho chano duoko piny atamalo mar omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara nyaka atamalo 35 mar yuto mare kowuok e atamalo 47. Jakom duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC Lin Mengich oyango ni gichano keto e tim chenro makamae kochopo higa mar 2028. We formally announce that preparations are ready and are upbeat for the hosting of the 3rd National Wage Bill Conference from 15th to 17th of April at the Bomas of Kenya. Ladies and gentlemen, the primary outcome expected of this major conference is the commitment to reducing the public wage bill to 35% of revenue, in line with the provisions of the Public Finance Management Act 2012, and we target to achieve that by 2028. SRC lero ni piny owacho tiyo kod omenda maromo $1 trillion higa ka higa e chulo jotich mage osara, gino maduoko piny omenda mag siro weche mag dongruok. Our wage bill currently is 1.035 trillion. Our revenue collection is at 2.2 trillion. It may interest you to know that over the last years, as presented earlier by Commissioner Munyoncho, our public wage bill has consistently remained above the 35% wage bill to revenue threshold, implying that it has been and continues to be fiscally unsustainable, thus shrinking the resources available for development and other priority government agenda. We cannot compromise development because development is not for us as public servants. The development is for the 53 billion who are the people of this country. So therefore, other than just cutting on our expenditure, looking at our productivity, looking at our processes, we are also going to really focus on ensuring that we maximize the revenue collection. E bwo chenro makamano, piny owacho chano dino rode mag mibadhi, tiyo marach kod omenda mag jopiny, kaachiel kod ng'ado oko moko kuom omenda mag malang' ne jotije piny owacho. SRC wacho ni chenro makamano dhi konyo piny owacho kungo omenda maromo bilion 80 higa ka higa. Guarantee that 80 billion extra will be added just to the road sector year on year. Then we could restart a program that has got a very wide multiplier effect on many sectors of our economy and in the quality of living of our people. E komachielo, jatend migawo matije sirikal Moses Kuria olano ni winjruok duto mag sirikal kod grube mag jotije ibiro timo e bwo apisi mare. Bring them within my cover to stop all these profession-focused CPAs. Then we can have equity and we can have consistency. Otherwise, utamalizana na madaktari, then another sijui wasu, then teacher, then what? I am really going to crack the road. Going forward, only my ministry is going to be responsible for negotiating CBAs because we are the HR experts of the government of the Republic of Kenya. Romo makawuono biro ndalo machuok kende motelo ne galamoro maduong' mar ndalo adek e wi osara mag jotij piny owacho madhi chakore wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.